Ago Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom chako miya thuolo kendo odiechieng' machielo kadonjo e TV Lolwe kae kawuono. Ago Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom miya teko mar chiewo kawuono kendo adonjo e TV ka mondo alalra kodi e weche mag Jehova Nyasaye. En duong' mar Jehova Nyasaye mondo mi ngima. Ok ang'eyo ni in nyaminwa kata owadwa to ni itimo ni Jehova Nyasaye ang'o momiyo kawuono ichung' to nyaminwa moro machielo to chwe mok ochung' kata oninde mochari kawuono moro nindo kata od twech ok onyal yudo thuolo mar bedo thuolo kaka in thuolo. To adwa kwayi mokwongo maduong' ni mondo wadhi mbele Jehova Nyasaye, to kapok wadhi mbele Jehova Nyasaye to walama ne Nyasaye. Erokamano Wuoro manie polo malo. Iber manyaka chieng' isemiyowa teko mar donjo e kaluni kawuono ni Nyasachwa mondo wapor wecheni jaduong' mar ndalo. Lwanda mar Agabo agoyo ni erokamano kabiro e mbele ni kae Nyasachwa, to adwa kwayi mokwongo Ruodha ni parie nyimine nyarombo kaka nyari ma nyocha ogoyo simu wik mokalo ni tiende lit. Nyasaye in jachang change chutho, lamne ting'e malo bed jakore. Nyasachwa jogo duto man gi chandruoge mopogore opogore, Nyasach loch in miromo gi chunje, Nyasachwa irom kod chunje waduto kitimo maber ne piny mangima ya Ruodh ng'wono. Wagoyo ni erokamano bende kuom nyidho koth mimiyowa kawuono. Duong' odogni e polo malo sana Jagalili nikech gik moko timore mana e kinde miseyiego. Erokamano Nyasachwa kwabiro bedo e mbeleni timiwa teko kendo imiwa chir mar winjo wecheni e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Agoyo erokamano ne Nyasaye maduong' motimo ng'wonone momiya thuolo mar biro e TV kawuono mondo wapor kode wach. Johera mag Wuora, agoyo erokamano kendo nikech ka wadhi wuoyo kawuono abiro wacho ni nyinga masesiko kawacho ni pile. Nyinga en Bishop Stephen Otieno Ojwang'. Anyuola mara wuok e piny mar Tingare Iwuholo. Erokamano mokwongo wapim wechegi, to kawuono wadwa wuoyo e wach miluongo ni bedo e winjruok kod Jehova Nyasaye. Wadwa wuoyo e thor mar wach iluongo ni bedo e winjruok. Wanyalo bedo e winjruok kod Jehova Nyasaye nang'o? Wabedo e winjruok kod Jehova Nyasaye ka waseyie. Sami bedo e winjruok tiende ni ndiko andike miketo piny miwacho ni ma abiro timo. Ng'ama ndiko kod andike bende wacho ni ma kik itim. To kisebiro e mbele Jehova Nyasaye bisendiko kod Nyasaye winjruok, to gima duong' mokwongo en luwo chike manyiso yie. Nikech sama nyiso yie ni idwa tiyo ni Jehova Nyasaye, en achune ni nyaka igo chongi piny seche duto kendo ilam Jehova Nyasaye. Seche moko wanyalo kalo e tembe, wanyalo bedo kod chandruoge mopogore opogore. To chandruoge mopogore opogore gi wakalo gi nang'o? Wakalo gi mana nikech wadok e andike mane wasendiko kod Jehova Nyasaye kane wadonjo e warruok makoro wasedonjeni. Kaka ne wandiko gigo duto manisingori ni ibiro timo, gigo duto manitimo chien, koro nyiseweyogi, koro idhi mbele, koro wadhi mbele. To wadhi mbele nang'o? Nyaka wakalie masiche. Emomiyo wabiro yudo somo, ka wayudo somo kitabu ma okwongo wabiro somo Jo-Rumi 5. Wabiro chaka e wang'e, Jo-Rumi 5 e wang'e. Ma wabiro kwongo godo. Ka wayudo somo to wayudo somo e Jo-Rumi 5 e wang'e. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Jo-Rumi 5 e wang'e. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, 5. Bedo e winjruok gi Nyasaye. Kaka osemi wabet e winjruok gi Nyasaye nikech wayie koro wan gi kwe kod Nyasaye kuom Yesu Kristo. Nikech sama nyo pod ok ibedo e winjruok kod Jehova Nyasaye, nyo ionge e kwe e chunyi. Chandruoge mag pacho nyo sieko kuomi. Nyo in kod achiedh nadi mathoth. To sama nyo isebiro bidonjo e winjruok, ichalo ng'ama nyo manyo tich. Tiseyudo tich. Sama iyudo tich, idonjo e winjruok kod jatich. Tipropose msara midwaro ni mondo chuli. To jatich bende wacho mare moparo no nyalo chuli. To kosuseduogo ma uwinjore usettle kamoro achiel ni ibiro yudo ma, koro nyaka irit chike mag tijno. Nyo wasebedo e winjruok. Chunyi be koro yudo kwe nikech iseyudo tich. Yo ma wayudo godo gweth. Nikech kisebedo kod ng'ato e winjruok, to winjruogni biro miyi bedo kod geno ni e mbele kanyo gima uwinjore uwieno biro timore. Nikech ka wawinjore kod ng'ama dwa ndika kata e tich, wawach for example ni ayudo tich. To mokwongo kapodi ok achako tijno, to nyaka wabed kod ng'ama dwa ndika. Ma miye proposals maga to bendo miya proposals mage mondo wawinjre wachop in a level place. Seche moko nyalo bedo ni an gi chandruok. Chandruoga ma an godo ni tadwaro ni mondo Nyasaye okonya mondo awuogie chandruogni. Ere yo ma Nyasaye biro konyago?
ka ok an awuon an ng'ama osudo ir Nyasaye mondiko winjruok e kinda kod Jehova Nyasaye, nikech Nyasaye ok wabi neno, to wabiro romo mana kod Jehova Nyasaye e lamo kod yie ni Nyasaye nitie. Nikech onge time ma Nyasaye biro wuok e polo to biro irwa. Nyasaye oseorowa wan kaka jopuonje mag wechene ni mondo wapuonj wach ni enitie, kendo dhano bed kod geno ni Nyasaye ni kod teko mar loyo chandruogewa duto. Emomiyo owacho niya, Yesu ma wayie kuomeni, nikech ka wasebed geno to wabed geno kaka osemi wabet e winjruok gi Nyasaye, nikech wayie, koro wan gi kwe kod Nyasaye kuom Yesu Kristo Ruodhwa. Yesu ma wayie kuomeni ema oseyawonwa. Ndiko wacho niya, Yesu ma koro wayie kuomeni ema oseyawonwa yo ma wayudogo gweth mar Nyasaye ma wan go ni. Waseyudo gweth, already waseyudo gweth. An anyalo wacho ni aseyudo gweth. Tayudo gweth ni kokalo yo mane? Mana kokalo ing'eyo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Kiseng'eyo Yesu tiseyudo gweth. To gweth wuok kuom ng'a? Gweth wuok kuom Jehova Nyasaye. Nikech ka podi oka Yesu oor, to ne waonge geno. To kose or Yesu to waseyudo geno. Omiyo wasedonjo e winjruok kod Jehova ng'awa Nyasaye. Koro Nyasaye osebedo Jakobra, koro timo gik moko duto mwadwaro. Ka in gi midekre tiwacho ni Nyasaye, nikech nyo usetimo kode winjruok, Nyasaye konyi e midekre. Ka in gi chandruok kata e odi kamidakie, idhi ir Jehova Nyasaye. Nyasaye timo kod nyi usetimo kode winjruok, otieko chandruogi. Koro miyo in nyaminwa kata wadwa ma in kod chandruok, seche moko in kod chandruok, to kiseng'eyo ni chandruogi biro rumo gi yo mane? Ji mathoth osebedo gi chandruok, to in gi chandruok ma pesa, koro eka kendi seringi dhi kuom ng'at moro machielo matije mana biro kawo pesa nino. To Nyasaye to wanyalo timo go winjruok, to wadhi ire kendwa wawegi kokalo mane chongwa. Ilamo Jehova Nyasaye, ilamo Nyasaye ka Nyasaye chunyi oyie ni Nyasaye dhi timoni. Ka wadhi e kwan matindo adek, owacho ni wan gi geno kendo wamor nikech wageno ni wanane duong' mar Jehova Nyasaye. To ok mano kende, to wabedo mamor kata mana e masiche mwaneno, nikech wang'eyo ni masira kelo kinda. Haleluya. Seche moko masiche bende wabiro romogo, kata wan jomoyie kendo makoro wuotho kuom Jehova Nyasaye. Nitie chandruoge ma nyaka waromgo. To wacho ni kuom chandruogegi yie ma wabiro yude kinda, nikech sama chandruok obiro titimo kinda mar manyo kaka chandruogno nyalo rumo ngimani. Tuo osebiro tisebedo dejected, chunyi osetho. Chunyi otho makoro ok inyal kata lamo Jehova Nyasaye kendo. Chandruok obiro, chunyi otho, ok inyal lamo Jehova Nyasaye kendo. To wachni tem masira nyaka wadonjie, nikech nyaka wayud masira, nikech kok wayudo masira to bende wabiro bedo mana joma ofuwo, joma ji pakore, joma sungore. To ka wayudo masira to wayudo teko mar kalo masira, nikech ka wayudo masira to wayudo teko mar kalo masira. Nikech kisomo bende Jo-Korintho mokwongo 9:12 wacho ni tem wayudo miyo wachir, nikech kik ipar ni in emikwongo yudo tem. Nitie joma osekale tembe, nitie joma osebedo matuo ma ochango. E sabato mokalo Jumapil, nyako moro Nakuru ne walemo nowadgi kane tuo, to nyoro nyotimo neno e hekalu ni owadgi nochango. Tiende ni ne chunye osetho, no onge geno. To nikech no romo kodwa e chokruok moro, ne okelo wachne mane walamo Jehova Nyasaye, ma owadgi nochango kendo koro dok e tije, nyalo tiyo tije. Tiende ni nitie geno. Kikale masira to nitie geno ni ibiro chak ibed ng'ama ni kare kendo. Omiyo masira kik neg chunyi. Kik masira neg chunyi nyaminwa, kik masira neg chunyi wadwa. Midekre ma in godo no en ma kinde matin tu, midekre no biro rumo. Chunga chunga motegno, lama lama Jehova Nyasaye. Kidhi nyime wacho ni to kinda miyo ng'ato bedo gi chuny ma Nyasaye oyiego, kendo chuny ma kamano miyo ng'ato bedo gi geno, to geno ma kamano ok kuod wiwa, nikech Roho Maler ma Nyasaye osemiyowa osepong'o chunywa gi hera mar Nyasaye. Haleluya. Nyasaye oherowa, koro Nyasaye Roho osepong'o chunywa kod hera ma Nyasaye osemiyowa. Koro wan seche duto gimidwaro kuomwa en mana geno to kod kinda. Timo kinda gi lamo Jehova Nyasaye, timo kinda
kod ywak ni Jehova Nyasaye, timo kinda kod tero chandruogeni e mbele Jehova Nyasaye. Nikech dhano tinyalo tero chandruogi e mbelene, to dhano ok nyal konyi nikech dhano bende nigi chandruok. Ng'ato ka ng'ato kod rem ma en godo. Koro wayalo Nyasaye mondo in ema mondo idhi winjo. Ndiki e Jakobo ni ka ng'ato nigi chandruok to lem. Ka in gi chandruok to wach ni lem. Yieni. Haleluya. Niko wacho ni yieni kod kindani mar lamo Jehova Nyasaye no yema biro goli e chandruok ma intie no. Koro ka in e chandruok to kik ing'i ng'ama chielo. Kik ing'i ng'ama chielo. Wachno ka tuo mako Hezekia. Tuo komako Hezekia. Isaya 38. Hezekia ka Isaya wuod Amos otero ne report ni tuo momake no kano chango biro tho. Haleluya. To Hezekia ne nigi jaode gi nyithinde gi joge. Kech ne en ng'ama ruoth. To oyudo ni koro tuo momake ni ok dhi nego jaode, ok dhi nego nyithinde, ok dhi nego ng'ama chielo, ok dhi nego jotije. Tuo ni dhi nego mana en. Hezekia iwachonwa e ndiko ni nolokore mong'iyo kor ot. Moywak ni Jehova Nyasaye, ni Nyasaye, pare kaka sewuotho mbeleni gi chuny modimbore. Haleluya. Chuny modimbore. Pare oywak ni Jehova Nyasaye. Dhako en go, nyithindo en go, to osefwenyo ni thoni okelne report ni thoni dhi nego mana en. Sama chandruok masira odonjo kuomi, masira ochimo mana in. Koro masira ni ikale nang'o? In ema idwaro winjruok manyise bedo go kod Jehova Nyasaye cha, to Nyasaye kalie masira no. To Nyasaye bende ok nyal wuondo. Ang' ni pang. Hezekia opango ni Jehova Nyasaye ni pare kaka sewuotho mbeleni gi chuny mobidhore. Pare kaka sekonyo joma nigi chandruok. Hezekia ni kod gik motero e mbele Jehova Nyasaye. Haleluya. Hezekia ni kod gik motero e mbele Jehova Nyasaye. In itero ang'o e mbele Jehova Nyasaye? Luoro osemaki nikech okelni report mar tho. Chunyi osetho. To nyise donji winjruok kod Jehova Nyasaye, to chunyi tho kokelni report. Kar mondo idog ir ng'at mane itimo go winjruok cha, ni to an ne watimo kod winjruogni. Ang'o momiyo winjruogni okethore? Nyasaye, Hezekia nosetimo winjruok gi Jehova Nyasaye. Koro ka report nobiro kokalo kuom jaote Isaya wuod Amos ni mondo dhi owach ne Hezekia ni tuo momake okano chango dhi tho, to dok kendo e winjruok. Alo file moyudo kama ne gitimo e winjruok gi Jehova Nyasaye. Owacho ni Nyasaye ne watimo kodi winjruok, to winjruogni kethore. Ang'o momiyo winjruogni kethore? Ochako pango. Nyocha asebedo katimo ma, nyocha asebedo katimo ma, nyocha asebedo katimo ma. Ka Isaya osedhi, to Jehova Nyasaye ochako doko wuoyo kod Hezekia. Kod Isaya ni dogi dhi wach ne Hezekia ni awinjo ywakne. Kech nowacho gik madier ni Jehova Nyasaye. Kisebedo kod Jehova Nyasaye e winjruok, to koro gik midhi timo gin gik makelo winjruok no. Ok keth winjruok manyo uloso kod Jehova Nyasaye. Gin gik majiwo winjruok manyo useloso kod Jehova Nyasaye. Koro nyaka ichung' motegno. Ma ema koro konyo Hezekia. Nikech otimo winjruok kod Jehova, to dhi owinjo orito singruok manyo gitimo kod Jehova Nyasaye. In kidonje singruok kod Jehova, to matinu no weche matindo tindo oseketho ni singruok. Kiwinja kawuono, tidwa donje singruok kod Jehova Nyasaye. Singruok kod Jehova Nyasaye donjo ni yie ni ok ibitimo gik manyori timo nyoro. Kisedonje singruok kod Jehova Nyasaye, mana kaka wawacho ni kondiki tich bundiko agreement kaka idhi tiyo kod winjruok uno. Winjruogno ema sasa ema problem obetie, to udok e file to urango ni ka ne wawacho ni ma otimre kama, ma otimre kama. Ang' momiyo matimore mopogore. Boss nyalo biro iri koneno kethruok moro, ibendi nyalo dhi ir boss kineno kethruok moro. Koro mae momiyo chuno ni nyaka wandik winjruok e kindwa kod Jehova Nyasaye. Seche moko in idhi ir Jehova Nyasaye nikech in gi tuo. Haleluya. Idhi ir Jehova Nyasaye nikech in gi tuo. Tuo ni yemitero ni Jehova Nyasaye. Jehova Nyasaye anta biro iri kaka ana nyafanwe nodhi ir Jehova Nyasaye ka en kod chandruok mar migumba. To dhi owacho ni Jehova Nyasaye imbele mar hekalu ni ka in igwedha an jatichni ma in imiya nyathi. To kendo owacho ni Jehova Nyasaye she was categorical. Owacho ni adwaro nyathi, tadwaro mana nyathi madichuo mawuoyi. Ka in igwedha ma in imiya an jatichni nyathi mawuoyi, to
anachiwni go. Otimo singruok kod Jehova Nyasaye. Nyasaye nowinjo Ana momiyo Ana nyathi ma wuoyi miluongo ni Samuel. Iwacho ni higa kokalo ka ji ne dok Silo, kendo higa machielo ka Elkana jaode dok e lamo Jehova Nyasaye, to higano kane gidok Ana ne ok oduogo nikech already Jehova nosechopo singruokne. Koro nodong' mondo Ana, dhako ma migumba mane osechandore ni nyathi aming'a, oseyudo nyathi, koro bende odhi chiwo nyathine achielni moseyudo kuom chandruokni ni Jehova Nyasaye adier kaka ne gisingore. Haleluya. Ne Ana norito singruok be nikech nowacho ni inimiya nyathi ma wuoyi to anachiwni go nikech isegolo na wich kuot, anachiwni go. In kod wich kuot nikech tuo chandi, pesa ni oserumo, isechandri kabisa, osechangi. Be idok ir Jehova Nyasaye, be idhi timo kaka ne usingore kod Jehova Nyasaye. Nikech sama iketo singruok, Nyasaye ng'en onge sama itimo singruok no to en tie kanyo. Oneni kendo winji kisingori kod dhogi ni biro timo. Sama osetimni, osechopni singruok, be itimo. Nyi manyo tich, mi wacho ni Jehova Nyasaye ni ka anayud tich to anachiwni achiel mar 10. Achiel mar 10 mar Ana en mana Samuel ma nyathine no ochiwo. In achiel mar 10 mari, isesingri ni dwaro tich, isesingri ni dwaro chang, isesingori ni dwaro ni kwe oduoge odi. Kwe osebiro, be idhi lemo koro. Haleluya. Be idonjo hekalu, koso koro kwe manyi manyo iseyudo. Jaodinyo madho kong'o ma nyok nyal biro e ot gi pesa, Nyasaye osekelo kwe e odi, koro ubet unyiera nyiera. Kochopo kata chieng' odira mondo gidhi pak Jehova Nyasaye, dhigo Nyasaye erokamano. Koro ok inyal dhi nikech nosetimni gima idwaro. Ting'eyo ni Nyasaye bende nitie kucho nikech ne utimo kode singruok, oneni. Kaka oneni, onyalo chako duogo kel masira kendo e odi kanyo. Nikech ok igoyo ne erokamano, ok igoyo ni Jehova Nyasaye erokamano. Ano wacho ni ka in miya nyathi ma wuoyi to anachiwni go. Ndiko wacho ni ka kinde nochopo ma Ana ne osepwodhore monego odog hekalu, nodok kod Samuel to nok ochako akode kendo. Noweye ir Eli jadolo mondo obed jatich hekalu. Haleluya. Mondo obed jatich hekalu. Samuel nodhi obedo jatich hekalu. Koro notiyo mana hekalu kanyo, kotimo gik mabeyo ni Jehova Ng'awa Nyasaye. In be kisetimo donje winjruok kod Jehova, kaka awa wuoyo ni bede winjruok kod Jehova Nyasaye. Sami bedo kod Jehova e winjruok, to be ichopo winjruoguno. Itimo gik ma Nyasaye dwaro. Ichopo singruok. Ka ichopo singruok to ber. Nyasaye medo gwedhi kendo medo teri mbele. Ogoyo kodi okang', ogoyo kodi okang', ogoyo kodi okang'. Nyosegolo Ana wich kuot. Osechango Hezekia. Ndiko to biro dhi mbele ka Hezekia, kata kapo isomo Isaya 38, ibiro yudo ne Hezekia to hike 38, hike 15 manomede ni ok okelo ne kwe ahinya. Kech nobiro mong'ire monenore ka ng'ama ema Nyasaye jali. Adwa wachoni, kisebete winjruok kod Jehova e gima chandi, seche moko in jawinjo makoro inena e television. Kisebede winjruok kod Jehova Nyasaye, tichop winjruogno nikech isewacho ni gima chandi en tuo, idwaro mondo ichang. Nyasaye biro changi. Kosechangi timany kaka idok idhi goyo ni Jehova Nyasaye erokamano. Isewacho ni gima chandi en tungni mar ot, ionge kwe. Nyasaye dhi tieko kwe, dhi kelo kwe e odi, odhi golo koko, odhi golo tungni. Many Jehova Nyasaye, idog idhi gone erokamano. Iwacho ni gima chandi, in jatich Nyasaye, gima chandi en tich, idwaro kaka inyalo yudo konyruok. Onge kaka ikonyri e ot, onge kaka ichulo ot. Nyasaye milamo osemi tich. Dog idhi gone Jehova Nyasaye erokamano. Kech Nyasaye wacho ni en ok en dhano, bende yore ne ok ye yorewa. Yore Jehova Nyasaye opogore. Koro inyalo paro ni iseyudo gima idwaro, koro kiwuotho ni Nyasaye ratiro. Nyasaye iwuotho ne ratiro yako konyowa. Ka wadhi nyime kare 6, kane pod ok wanyal gimoro, wan joma ok oluoro Nyasaye,
to Kristo nothonwa kinde mane podi ok wanyal, kendo ne podi ok wan jomoluoro Nyasaye. Tapoya nono Kristo nyo biro thonwa ka gir misango madhi puodhonwa richo mag lut achai manyo wachago Jehova Nyasaye. Nyo pod wanyap, nyo wan joma yom kuom Jehova Nyasaye, to kelnwa remo maler mondo bi oluokwa ojiw winjruok ma wasetimo kod Jehova Nyasaye cha. Remo ni ka nobiro ka Kristo nosethonwa, to chako duogo winjruok cha, ojiwo winjruok. Remo ni ojiwo winjruok, to mana ni kuom jogo man kuom Kristo. Kidhi nyime kare abiro wacho niya, to Kristo nothonwa e ndalo mane Nyasaye oketo tek mondo ng'ato oyie tho kar ng'at makare, to kamoro inyalo yudo ng'ato ma diyie chiwore kar ng'at maber. To gima nyisowa ni Nyasaye oherowa gi hera maduong' en ni Kristo nothonwa kane pod wan joricho. Haleluya. Kristo notho kapod wan joricho. E tho mar Kristo e bao, e msalaba, jokuoge ariyo ka, achiel nolokore. Haleluya. Machielo nojaro Kristo kowacho ni Kristo to kara ka in wuod Nyasaye adier, to donge kara di igol tekoni do goli e tho makoro iketieni. To machielo to nokwero nyawadgi no mani en wuod Nyasaye adier, kendo tho mothoni ok en tho mare owuon, to en tho wan, nikech wanie jokuoge, to koro biro gurwa kod ng'ama ler. Biblia wacho ni wuoyi machielo cha odhi odonjo kod Kristo e polo, to wuoyi machielo ni odong' e chandruok mar pinyni, nikech nitie chandruok kata tok tho. Nitie chandruok tok tho. Ng'ato wachini ni hii kitu inaishi hapa, gini ok rum gi ka, gini biro sudo. Tok tho to nitie judgment. Yalo nyaka idhi e bura. To sami biro dhi e bura, wuoyi machielo cha okalo bura cha modonjo e kom duong', to wuoyi machielo ni orem nikech ojaro jawar e msalaba, nikech okoyie kendo okong'eyo ni mano jawar. Tok tho nitie hukumu, nitie kum manyaka kumwa. Ka wan joma ler to wakalo e kumno, to ka ok ing'ama ler tibiro rem e kumno. Koro emomiyo kisedonjo e winjruok ma wasedonje kod Jehova ni, to koro nyaka wayie ni Kristo notho e bao e msalaba moluoko richowa duto. Koro wan joma ler. Emomiyo awacho ni nyaminwa manena to nigi chandruok, duog ir Jehova Nyasaye. Jaodi ok nyal tieko chandruogi. Dwar mana winjruok kod Jehova Nyasaye ma wawuoyo kuome secheni, ma bende wuoyo ni kuome seche duto. Kata kiyawo redio iwinjo kiwuoyo ni mana kuom Jehova Nyasaye no. Nyasaye ne madwar kod winjruok, to Nyasaye no ema biro konyi. Kare abiro wacho no, kare aboro. To gima nyisowa ni Nyasaye oherowa gi hera maduong' en ni Kristo nothonwa kane pod wan joricho. Kaka koro tho Kristo osemiyo wabet e winjruok gi Nyasaye, wan gi ratiro ni ibiro resowa e kum mogik. Haleluya. Ndiko wacho ni wasebedo kod ratiro ni ibiro reswa e kum mogik. Koro wachung' motegno to wamakre motegno. Mokwongo maduong' koro agoyo mana Nyasaye erokamano nikech omiyowa thuolo mar bedo kae kawuono ni kendo wacho wachni. In midhi winja gima tek mosechando chunyi mak. Kaka asewacho mokwongo nyinga ka achako, agoyo erokamano n'oganda manyo wan go e piny Nakuru nyoro kanyo wadhi yalo injili, nyo wayalo maber. Agoyo bende erokamano ni Pastor Manakuru, Pastor Wuodo Gembo kuom ritowa kendo rwakowa gi komiti mage duto. Nyasaye mondo ogwedhgi. Agoyo erokamano ni jo Nairobi region, kendo agoyonu erokamano kendo anyisou ni chokruok ma Jumapil tarik 14 dhi timore e dala mar Gomongo Nairobi, kendo wanabed kanyo waduto kaka jo Nairobi region, kendo wanapak Nyasaye. To maduong' en ni wadhi rito chike mag Jehova Nyasaye. Wacho nyinga ni Stephen Otieno Jwang', awuod Ugenya Uholo, gweng' miluongo ni Tingari. Talemo e Musanda Holy Ghost Church of East Africa, ma orit kod jaduong' Julius Owiti wuon Okomo kod jalupne Peter Uma wuon Moro, kaachiel kod jalupne mar adek wuod Ojwang' kanie dala mar Homa Bay. An agoyonu erokamano, to moloyo maduong' agoyo erokamano ni jo Lolwe TV kuom miya thuolo kod teko mar donjo ka kawuono kendo mondo ayal injili. Jogo mowinjo madi Nyasaye gwedhu kendo uchung' ka uwinjo weche kendo urito weche mwachogo. Erokamano. Walam Nyasaye. Agoyo ni erokamano Jehova Nyasaye maduong' moloyo. Iritowa kendo imiyowa teko,
miyowa chir, imiyowa thuolo mar neno kawuono. Wagoyo ni erokamano bende kuom koth ma waneno kimiyowa kawuono ni Lwanda chieng' nyor rieny matek, to mago duto gin gigeni. Koro igwedhwa chutho Nyasaye ma jaduong' maduong' moloyo kimakonwa masiche duto. Nyigi duto kaachiel kod yawuoti man kod chandruoge oko kani jadolo nyako kaka nyako man gachie matiende ramo, Ruoth rom kode kendo change. Nyako man Dandora manyo bende owacho ni wuon pargi ok ochung' motegno. Nyasaye ipare kuom weche matek dier ot, irit telnigi, sirgi. In jasir mang'won Lwanda, onge gima tek matami, omiyo akawo weche jogi gi aketo e mbeleni kawuono ni kanisa wa mangima ma Musanda Holy Ghost Church of East Africa gi jotelo duto mane lamni bishop, lamni pate, iritwa duto nyaka jopuonje gi jolei magwa duto kaachiel goganda duto malemo iye. Sirwa duto Nyasachwa titing'wa malo, ibed jakorwa, kitimo kamano kuom yapi Ngeso Ruoth. Amen. Erokamano duong' odogo ni Ruoth. Olimo ya wendora, abali limo ya. Olimo ya wendora, japuonje limo ya.